En sapar nyakurom gajuang machiegni chenro ni mar kagi kacha nyinga Lydia Hokeyo. Duond bura mar UDA oluongo romo mar kuku maduong' duond bura no chieng' tich abich jumane matwak ewi gwandruok kod fuero mag telo mosebedo kokwako duond bura no. Jakom UDA Cecily Mbarire bende okwedo lendo manogol kod Jo Kalinde odiochieng' manyoro ni en jagoro manyien mar UDA kendo kao kar Cleophas Malala. Okang' makamano kelo ywaruok e log tich maduong' mar UDA kawuono e kinde mar rawere masiro lwedo Cleophas Malala no chopo mar kwedo lendo mar Theche Oko gino mano kelo lweny kindgi kod Kalinde kendo weyo Kalinde kod hinyruok. We want to say that whatever happened yesterday was unfortunate. The political party called UDA has a constitution, clear party structures and organs within which decisions are made, and therefore somebody cannot come to the party and declare himself or herself an official of the party without following the laid down party procedures for him or her to be the position they declare they belong to. I wish to announce that we are going to have a National Executive Committee meeting, NEC meeting, and it's an emergency meeting on Friday to resolve the matters that have emerged in the party since yesterday. I wish to assure all our members that as the NEC, we shall make sure we resolve those matters in a fair and best way possible, and the party will be back on its feet, and that we will not allow what we've seen happen to continue. Doma malo ng'ado ni governors kod jolupgi mosedhi rutaya ok owinjo yud chudo magaeri kaka imiyo jotich piny owacho mamalo moserutaya. Kong'ado burano bang' ne riwruok governors chwalo bura doho kagidwa ni governors mosetieko tich ochul aeri jal buche Lawrence Mugambi okone budget masani counties yudo ok nyal romo tawo chenro mag dongruok ka ochako poge ni ichulo godo aeri mag governors mosedhi rutaya. Jal buche Mugambi olero ni ma nyalo kelo pek ne governors madonjo ofis kod jopiny chulo governors mosetieko tich kendo owacho ni chudo ma imiyogi mag tieko tich midendo ni gratuity intiere kod nyalo mar konyogi tayo ngimagi kata ka ok giyudo aeri. Okoni bedo ni governors kod jolupgi gin apisas mag piny owacho nyis ni nyaka chenro maggi ta chal kod apisa moko mag piny owacho. Riwruok governors notero e bura doho kagidwaro mondo mi duol mochung'ne osach jopiny owacho piny owacho SRC onene governors mosetieko tich bende oyudo aeri dwaro makoro doho osekwedo. Kwa dhi mbele ni nyasi mar hingo higni 100 mar kuonde tiegruok mag TVET ochopo giko mare tok wuoth mano ochakore dwe mar abich kalimo kuonde tiegruok gi counties duto ma pacho kae. E kinde monotelo e loro nyasi no jatend piny Kenya William Ruto opok hingi ma TVET osegoyo kendo singonegi sir mar sirikal eno ni dongruok mar somo medore e pacho kae. Bende olero ni sirikal dhi duoko duol mochung'ne tiegruok kod puodho bok mag TVET mondo mi okonye timo tiegruok ka jambetre mar piny German Sebastian Groth to wacho ni Kenya kod piny German oikore chuo kokgi winjruok mabiro miyo jopuonjre mag Kenya thuolo mar tiyo yo makare. Agreement between Kenya and Germany that will facilitate skilled labor migration to Germany. I'm very proud to say that this agreement is the first agreement that Germany negotiated with a partner, and it will be the first agreement that will be signed with a partner. There was a lot of pushback then that formal education was much more superior to TVET education. Today, I think we have equalized the fortunes of all Kenyans. The choices are now as open as they can get. You have students joining either TVET or university equally, and they can sample opportunities also equally. And therefore, I am very proud of the journey that TVET has made, especially in the last 10 years. Reforms in our education sector, both in the competence-based curriculum and training and in the transformation of higher education funding model, have promoted relevance, skills, and competitiveness, and also inclusivity.
We are also intentional about developing and providing high-quality human resource to support TVET. I already issued instructions that the development, education, and training curriculum, assessment and certification council, SIDAC, be reinstated. Jale kweth manoke od bura Junet Mohamed woko kawacho ni karobedo ni moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM ne owal gi piny owacho kaka jotend migepe sirikand Kenya Kwanza. ODM pod biro medo keto piny owacho testre. Owacho ni tao piny Kenya otamo kweth mar Kenya Kwanza kendo mae mochuno gi kwayo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mondo mi gi jomoko manyalo konye tao piny Kenya. Owacho ni mana kaka sirikand Kenya Kwanza neno mudho kaka sirikand Mwai Kibaki neno mudho gino manomiyo gi mosore gi Raila Odinga. Negiwe nyasi mar iko moro mabende no yore gi moko kuom jokanyo mag Azimio. Unajua juzi niliona Biden akiongea akisema ya kwamba ile kitu itamtoa kwa hii maneno ni Mungu akikubali tu. Sisi pia tuko namna hiyo na Raila. Ni Mungu tu anasatoa yeye, sio sisi. Sisi hatuna nguvu ya kutoa yeye. Yeye ndio baba yetu, yeye ndio kiongozi yetu. Lakini sisi ile kitu ambaye tulikuwa tunapigana naye ni ubaguzi. Hata sasa ile serikali imetengenezwa, watu wanasema hawa ni watu wa Azimio, hawezi kuwa kwa serikali. Hawa ni watu wa sijui kabila fulani, hawezi ingia kwa ofisi. Sisi hii ni ushuru yetu. Kila mtu hapa Kenya analipa ushuru na kila mtu wako na haki ya kufanya kwa serikali. Huwezi kuuliza landlord ni nani na tenant ni nani. Kila mtu anashika na zima moto. Si ni kweli hiyo? So baba ameshikana na Raila, baba ameshikana na Ruto na viongozi wengine kuzima hii moto. Lakini nasema tukiingia huko ndani tusisahau ile sababu ambayo ilileta hii moto hapa. Sasa hii ni broad base, inalete Wakenya wote pamoja. Juzi upande wote walichagua watu. Mimi ningekuomba hivi, sababu wewe ndio mtu yetu ya hapo karibu. Mukitengeneza tena watu wengine, Mheshimiwa Junet, wewe kumbuka Samburu. Rumba North Game dwaro mondo mi achiel kuom jirendegi mosebedo kasandogi odar kuok e gweng'no e ndalo 14 mabiro. E romo mar arita mano tako jalup County Commissioner Said Mohamed, jogweng'o wacho ni gionge kwe dak machiegni kod jalno matiyo kod obila e keto ngimagi obed matek. Giwacho ni thothgi osemaki motwe jela e weche motamo kara jodonge e gweng'no ka moko kuomgi oseuso lopegi kendo dar. Gidwaro mondo miyono odar mapiyo kapok gikawo chike lwetgi. Kata kamano jotend loch juzi amechopo romono ne ok ochiwo duoko ne jodakgo. Na court akona nini na kila mtu. Akona garage na kila mtu. Jana jioni ameshika ndugu yangu yule alimuuzia shamba. Akabebwa na wheelchair kama mzigo. Hatujafurahia hiyo. Leo hii baraza ilikuwa hapa, wananchi waliamua, wamechoka. Punda amechoka kubeba mzigo. Huyo mama alipoingia kwa hiyo boma, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kununua udongo hapo. Alipoingia maneno kidogo anaenda kwa polisi, maneno kidogo anaenda kwa polisi. Badala alete hata mji 10 atatue hiyo maneno, alikataa. Sasa ilinibidi niuze hiyo udongo, niuzie mtu ili nihame. Juu nilikuwa nimechoka na yeye. Hiyo mwaka yenye alikuwa anashika mzee yangu kila mara anamshika. Dakika ya mwisho alimshika akamfunga miezi 4. Na wakati huo ulikuwa wakati wenye kijana yangu alikuwa na join form 1. Sasa wenye mzee alirudi alipomaliza kifungo chake, nilimwambia heri tuuze hiyo udongo na tuhame. Na ndio venye tulihama tukaachana na yeye kabisa. Mimi nilikuwa nasema tu huyo mama ahame tubaki na amani. Juu alitupata kama tumekaa na amani na sasa hatuna amani, aende. Chenro mag duoko miech gi nyithindo mosebedo ka ojote kuonde kit rito nyithindo mojwang' koro nyalo chakore bang' tieko okenge mokwongo mag temo chenrono e counties moko 13 ma pacho kae. Jakom maduong' mochung' ne weche nyithindo Sofia Abdi Nur oyawo chenrono e county ma Embu kiny ma kawuono kendo ojiwo jokanyo koting'o weg kuonde rito nyithindo mondo mi osir gi lwedo. Olero ni okang' mar duoko nyithindo gi mier nochaki bang' nonro mar arieya kendo yango ni nyithindo dongo kod chia ka gintiere familia magi. Jal buche doho ma Embu Lucy Njuguna olone bad migawo mar doho siro chenro makamano. And this is something that
the work we have continued to do of supporting technically and providing finances and technical support, we continue to do that. At the county level, we will ensure care reform in Ebu continues to be implemented so that our children can be able to safely return back to their families. We have been taking children's matters very seriously, and especially the adoption matters. And it is important for everybody to understand that you don't have to have a lawyer for you to bring up an adoption, for you to file an adoption cause. These are matters where we do not apply procedure technicalities, okay? If you just file if you just file the application, we'll guide you on how to go so that it takes the shortest time possible. We have a document, we have a vision, we have a mission, and we have a approach of integrating the children who are in institution to the families and to the communities. And we want to use those strategies so that we get it right for us to reintegrate the children to the society and to the community and to the families, so that it is in the best interest of the child. And we want to do it in the right way so that we do not create another monster that will give a problem to the child. Jodak gweng mama Ilin e boma Eldoret County ma Uasin Gishu bago ng'anyo ka kwedo chal marach mar apaya mawuok flyover kadhi Kiplombe magi wacho ni osebedo karocho chenro mag wuoth anyate kinde ma koth medo chwe gwengego. Jodak mane ng'anyo go nowacho pidho rabolo kod oduma e chuny apano kaka yor nyiso e chwang margi giwacho ni gisebedo ka gichwalo kwa margi to gore mane Luanda e kinde ma MCAs magi wacho ni apaya no onge lai margi mar tich. Kweli barabara ni mbaya. Mimi ni mbanya biashara kwa hapa. Sasa watoto imemwagia yote. Na shiaki toka hii si barabara yenye nini. Mwenye alikuja kuweka hii mara aliweka mchanga na mchanga ile kabisa ya kupanda. Ndio tumepanda leo ndizi. Na hii ndizi itakaa hapa mpaka itoe ndizi. Kama hii barabara haitatengenezwa, hatutatoa hii ndizi kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara. Pia very soon kwa city itakuwaje sisi hapa ni matope. Barabara kwanza itengenezwe na naongea siongei kama mimi ni jenzi. Sisi hatuna maneno ya jenzi hapa. Sisi hapa tutatengeneza barabara. Wanakuja wanachimba barabara heni hauli, wanaweka mchanga state of Maram. Ikiwa ni wakati sisi tunajaribu kuendesha magari yetu, shocks zimeisha, hata wenye magari sio pikipiki peke yao hawatembelei katika hii barabara. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya county, ni ya Kera ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP. Wewe Bresa uko wapi? Wewe Bresa uko wapi kweli? Tulikupigia kura 2022 sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni nini? Na hapa ni nyumbani. Hapa ni area yako kweli. Unatusaidia aje? Si mwana na bodaboda. Tunateseka kutosha hapa hey. Jatend piny Kenya William Ruto nyotimo limbe mapoya lap Atlanta City magedo mare dhi nyime e buore Nairobi. Pauno igero ka igeto godo tuke mag laro kombe mar Africa AFCON ma ibiro bagi pacho ka 2027. Tend piny osingo ni gedo mar pauno dhi rumo kapok higa manyien rumo kama Kenya, Uganda gi Tanzania igeno ni biro mako kanyakla tuke mag adhula mag Afrika. Pauno kanyakla gi Kasarani igeno ni emibiro tiyo godo gi Kenya e bago tuke mag kamago. Jatugo machon mar tuka nimo kata diver ma America Alison Gibson ochako campaign maneno ni skunde moke kardak ma mohongore ma Mathare oyudo sir ne jopuonjre duto kapok tuke mag Olympics orumo. Alison temo lombo jok moyuor Olympic magin kaachiel gi jatuk basketball marahuma LeBron James ni mondo mi ochiw kony mar siro skunde mag Hope ma Mathare.
Gibson Mose tugo Olympics nyadiriyo norado gi Mary Makau manjala tije ka Missions of Hope International ndege ka bang'eno nochako chenro mar manyo omenda mar siro skunde mag Hope. Wacho ni dwaro ni jopuonjre duto oyud ber e skunde ni motelo ne rumo tuke mag Olympics. Right now, as we speak right now, she is in Paris waiting to compete. And I was like, wow, okay, this is crazy. So I sponsored a child, and I was sitting there thinking, and I'm like, man, I want to do more with this. I want to do more with this. I want to help. And then kind of leading into Olympic trials, and through Olympic trials, I thought, wow, if I make the Olympics, I can build an initiative of, hey, let's get every child sponsored. Kanye mwatieke chenro wa mara kagikacha uriti masane nyinga Lydia Okeo yothuolne chenro mar ngoma wake mitao gi DJ V. Kuriti masane.